Tend boma ma Kisumu bende ogolo chik mondo mi jiw weche arita ne ute ma koyugi kata Airbnb e boma no ma Kisumu. E oboke mogol kod maneja mar boma no Balawanga okoni weg utego nyaka ndikre gi tend boma ma Kisumu kendo yango kuonde ma utego ntiere. Kwan ji magi nyalo ting'o mwandu mantiere gi kod okenge mag arita ma koro keti. Bende nyaka gibed kod lesen mar tich ma ibiro chiw higa ka higa bang' timo nonro ka bende giluwore kod chik mag boma ma kamano. Oboke no ma bende ochwal ne tend kaunti ma Kisumu oluwo ni weg utego nyaka lure kod chik duto moketi kod tend boma ma Kisumu koting'o ler mowinjore. To report mapiyo poni tim moro makelo chich timore udigo kendo tiyo machiegni gi apisa magarita. Kwa mbele nyakwara mga juang jalo